Bisa jo Migori, aduoko nu erokamano kuom yiera kaka women rep maru bang' higni mang'eny. Erouru kamano kuom wuotho koda mwachopo kuma wachopeni. Mokwongo maduong' madwa nyisou ni an uyiera kaka ja independent. Pesa wuok mang'eyo godo jok machalo jo independent go. Asingora kodu ni ok na usu, ok ne ng'iewa, onge gima ne miya madalo ok ne ng'eya kaweyo Azimio, kaweyo Baba Raila Amolo Odinga. Mar ariyo, adhi tiyo nu gadieri. Akwayo unu mondo lamna Nyasaye, Ruoth otelna, abed kaka nyocha an kik alokranu. To un bende ukonya, umiya yoto. Upuonja gik mabeyo moneno ni ngatimu, to kaka nasingou, adhi timo public participation, une mudhi miya direction na timnu ma, to kik atimnu ma, tatime karang'o gi yo mane. Omiya duoko nu erokamano, akwayo kendo joma tindo. Wanie doho kiyalo bura mar yiero manokalo mar president. Akwayo mbesena ni mondo waket arita kwe maber. Kik wago koko.